kamano kama untiere Baba Dogo kawatieko. Okay. Gima nyalo wacho ni oganda wa duto ni gima ne wachako ni ema mondo wadhigo nyaka lokruok bedie. Jogo madwa divert attention wa makoro gidwa ni giduoke i politics wawere uru godo nikech kata wawilo ng'ato paro wa mwadwaro cha ema wadwaro mondo tumang'o mondo wilre. To mar ariyo en kumwa oganda wa ma jomong'ol kik wa ol mane message manyalo miyogi kik wa ol nimar kok wa participate ka jogi kendo sami loso gik moko wigi ok bi parowa ineno momiyo wabeda beda kodgi kae gi kae. Mar adek en kuom obila wakwayogi mondo gibedie gi chuny maber kendo gipunguza forces magitiyo godo kuom jogo manigi ng'ol. Erokamano. Erokamano ahinya. Marion, ote mari mogik kawatieko dakika osekalo 55 tok saa 4. Ote mara mogik en ni adwa kwayo jowinjo wa duto te mawinjowa ang'isogi ni ande lokruok ma wadwaro wan ema waloso wawegi omiyo